Riwruok mochung' kar kendgi mang'iyo weche mag yiero miluongo ni ILOG dwaro ni duol mochung' ne yiero IEBC onon rejista mar jogo ombulu kata chiwo rejista manyien motelo ne yiero mar higa mar 2027. ILOG wacho ni nitiere luoro ni jogo ombulu mane osetho ma kwan gi ohewo milion 1 pod nyingegi nitiere rejista mane otigo e yiero mar higa mar 2022. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa wachni. Higni 2.5 motelo ne yiero maduong' mabiro, achiel kuom riwruoge mang'iyo weche mag yiero e pacho kae ILOG dwaro ni IEBC olos rejista manyien mar jogo ombulu kata luoko rejista mar jogo ombulu masani kaka yo mar tieko wach mar jogo ombulu manyawawa. Ote mane ochwal ne ute fwambo kod jakom riwruogno Victor Nyongesa, ILOG wacho ni nitiere luoro ni ji mohewo milion 1 mane osetho pod nitiere e rejista mar IEBC kaluwore kod ripot mane ogol kod kambi mar timo nonro mar KPMG tok yiero mar 2017. Wach mar luoko rejista mar jogo ombulu en achiel kuom dwaro mane ogol kod komiti mane tayo twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza higa mokalo, wach ma ILOG dwaro ni oket e tim bang' IEBC yudo commissioners manyien. Mopogore gi wach ma jogo ombulu manyawawa e rejista, ILOG bende wacho ni nitiere jogo ombulu mamoko mane odar e kuondegi mag luto ombulu nyaka e gwenge machielo e yiero maduong' mokalo ka yo mar miyo jochung' moko loch. Magi timore e kinde machielo mar gwelo commissioners manyien mag IEBC bende ni e thuolo mar ang'ich welo ka kweth mar Dr. Nelson Makanda geno mar miyo jo-Kenya commissioners manyien kaachiel kod jakom manyien mar IEBC dwe mar 4 higani. Mopogore gi luoko rejista mar jogo ombulu, ting' machielo mochomo IEBC en goro kiewo mag gwenge e pacho kae kaachiel kod bago yiero madundo e kuonde od chung' od bura 5 kaachiel kod wards 10. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.